Duol makedo gi mibadhi pacho kaendi EACC okoni dwaro nitiere mar chuogo chike mabiro konyo e kedo gi mibadhi e yo motegno. EACC kane golo ripot mare e wi chal mar mibadhi e pacho ka oyango ni timbe mag chiwo asoya gi tiyo marach gi mwandu jopiny e moko kuom kit mibadhi mathoro timore e pacho ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E nyasi mar golo ripot mar omenda mar 2022 mane otim e log tich mar EACC boma ma Nairobi. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC okoni buche maromo 40 osetieki kendo duoki mwandu maromo shillings bilion 6.63 ka kuom buchego 23 kuomgi osechoki maromo milion 886 e buche maromo 62 EACC olero ni oseduoki pesa maromo shillings bilion 3.8. We had 40 cases finalized which resulted in a tracing of cash and properties worth 6.63 billion. We had 23 applications which preserved assets worth 886 million. Kotelege kod jakom mar EACC David Oginde to kod jata tije Twalib Mbarak, EACC olero ni mibadhi mag mit bilie e motelo e pachoka kod 31% tiyo kod pesa chadha apise mag serikal e maluwe kod 19%. Mwandu moyudi e yo ma ok ni kare onyonore 12%. EACC wacho ni koso tim mar bidhruok e apisi ni kod 10% katiyo marach kod apisi bende EACC oriede 9%. Duolno okoni mibadhi mag nyiepa chadha e apise mag piny owacho ni kod 8%. Bedo kod mwandu ma ng'ato ok nyal lero bende EACC wacho ni en 4%. Duolno okoni migawo mar doho e masani obedo kaka rageng' chopo kare kedo kod mibadhi pacho ka ni mar jok mondhi kod mibadhi chopo e doho mar yudo barupe matamo obila makogi kendo nono gi matut. Then we have to partner with other agencies, the lawmakers, that we need to amend the laws to make this war against corruption very effective. EACC koro dwaro ni mondo od bura los chik mabiro reso gi tieko mibadhi pacho ka ni mar achije buodho kendo tok yudo rambun to chwe donjore kod neno kendo rucho neno oko kamoko to chwe wang'o nyaka pise man kod neno go. Individuals that are under investigation, they go to court, they seek orders and they go back into office, and sometimes they interfere with witnesses, they interfere with evidence that would have been collected. In some cases, extreme cases, we have even found offices and stores where evidence may be found being burnt down. Walter Nyambaga, Ramogi TV.